As a country develop trust in our institutions, develop mondo giti bipartisanly, mondo mi Kenya odongre. Ka giti ma gin partisan ma gikaw side kumoro, jibona yonu yago partisan. To jokaya duto ok bi nikech kiny sirkal lokore. Kiny sirkal macho lokore joma ne nitie powergo. Apa neno kaka joma ne osando Ruto ndalo mane deputy president gi jogene kaka ne gibedo punished ma Ruto bedo president. Konya kwa tem kabisa ka ine tich momingi sirkal tiji no professionally, dispense justice na jite equally, mondo kik neni in ka ine telo to ng'ane mimako kore miluwo ng'ane ok idwa lo wachne ma ok idwa winjo wachne. Koro ka ji wuoyo gi guide ji te, ka en wach ma guns gi ma guns te, ka en wach mar joma wuoyo marach pagi sam piny wang' mana kaka na wacho ok wang' ne joma partisan no wang' ne ji te, jo Mombasa, jo Nairobi, jo Kisumu, jo Homa Bay te wang' ne gi. Koro apani institution mantie gi lu chik apani IBC osetema ahinya kech ka ine impeached like Sonko, Kawira, joma bedo impeached ka ogidhi chung. Mano is part of IBC. Ka ning'iyo kendo sani wadhi 2027 Gachagua kunya chung abiso kubiyiene. In fact at Homa Bay County nite joma bedo bad from vying because negi flout election rules, and I think that is in order. So apani wami institutional rule luor gime giwogo gi timu tegno kigiwe ni ka ng'ato break chik to be mbelesa go apana giket chik bute uno jiong'e ni katimo gimoro ka wuoyo mach kamae nitie consequence maduong' moloyo ng'wacho no. To ka ngima ji dhi kadhe ng'ano wuoyo we though Kenya en piny machik ma nyaka dhia court of appeal and Supreme Court, but nyaka they be seen action taken from government agencies ma guide us wach ma wuoyo ang'owa weche ma nyalo nyayo tulo gi kelo koko kindo ganda. Kamano en siem idhi chiw nyaka karang'o dina